Yes. But Kenya ka emantiere headquarter kende mar UN kopogore gi Geneva gi New York. E pinjego te onge headquarter mar UN kopogore gi Kenya. And puoj gi pak ne manosenindo Gordon Joseph Odero Jowi. Wuod Ndhiwa notiyo matek moneno ni Kenya oyudo headquarter ma wan go mar UNEP ni. Nyineno ka Kenya nyo expand, UN expand their headquarters here in Kenya. Gidwa bedo gi as the only assembly money outside New York gi Geneva. Yes. Assembly moro mar UN mopogore man Geneva gi New York. Yes. Bro bedo mana Kenya ka kende. Assembly manyalo tingo dhano malo 3,000 at a session. Adwa mana penjo moro kama tin. Ma konyo raia makawere gang'o? Very good. Konyo raia nade? Ere kaka gini dwa konyo ng'ama ni kanya dhiang'. Sama magi timore. Nitiere opportunities ma ji bro yudo mag tije. Okay. Yes. A UN nitiere gima UN oketoga nitiere percentage ma kuma headquarter margi nitie kata kuma office gi nitiere atamalo moro mowene jopinyno. Okay. Yes. Ok kawga te tene nitie atamalo moro mowene ang'owa jopinyno joge manyaka tijego. Ok ibro golo ng'ama ywecho samoro New York nikele kano bro ywecho. Kod nitiere tije mag office positions ma owene jopinyno gine magi bro tiye. Kawuono VOJ kiyudo tich UN oganda marom nade mabro chieme tiendi. Nikech Africa kata wan gi black tax. Dependency ratio ni malo. Ni malo kabisa. Koro omiyo mano dhi konyo piny and then chiwo chia ne piny. Nitie kuonde ma ka Kenya odhi kawuono. Nitie gik ma ka Kenya wacho tiwinje nang'o nikech king'iyo e piny te ting'iyo ni jogi kowacho gini to kwawinjogi ka gikawo tuo mopogore gi ma gidwaro ni ere kaka piny gi madhi hinyore. Okay. Yes. Koro momiyo nyaka winj piny Kenya. Dono kata mandalo moko apane tiji ok wuoye mang'eny. But nitiere program moro kani mane jo refugees bedo incorporated as Kenyans. Yes. Inyalo pare. Bas, ineno program no en program manochak wachne chon nikech king'iyo pinje moko kaka Uganda, king'iyo kata mana Canada, ka ng'ato osebiro mobede pinyu kuom higni moko. Yes. To koro oyiene chikegi oyienegi rwako ng'ane igi kaka achiel kuomgi imiye citizenship. Yes.